Mana kamano nyakora magajwang kamora mara mitira ko tuluma kende magoniro kamano madonga inya kwa chako kendo chupot gi pak ni obongo nyaka laga nyasach oganda nyasach polo gi piny mami wathulu machalo koda gamambo ni machwako rom kendo e wang joino mara duondo onagi chunyo nagi TV adundo jaluo wakelo kandi kadi jotelo mopogore opogore kendo kwa gombaka kwa yango na oganda ni to pinyo chomo kanya wecho gumotudre kachel koda siasa wecho gumotudre koda somo kachel koda thieto koda mamoko nyakora magajwang kaudi cheng makawuono to wan kande kaachiel koda rawera bende dendo kacha ni Austin Agalo ma en kacha jagoro mongirore mar migauno madendo ni Luo Youth Kenya tende ni en rowere mag Luo kata oganda Luo bende koro biro kamoro achiel mondo mi gibede riwruok ni Magajwang wadhi go mbaka ne to en ber mane mondo mi ojende kata mana rowere obede gimoro achiel chutho to ne oganda maluo wan kane kone kodwa go mbaka ko Magajwang ka to bendo dhi nyiso wachilo no mar ariyo ni to paro mar ojende chalo nade kotone ka achiel kod siasa chutho ma Kisumu County wadhi ni to Migori chalo nade Siaya chalo nade ka achiel kod Kisumu chalo nade mekete mane chunyo nagi TV kaka wuona chieng aticha deke tarehe 1 dwe mar ang'wen higa 2016 akothulo makende marwaki chuny onagi TV adundo jaluo Facebook pages magwa chuny onagi TV TikTok chuny onagi TV YouTube subscribe channel marwa chuny onagi TV erokamano kendo wachako twagni yono machalo koda kamandie Austin Agalo jagoro mongirore idhi nade adhi maber ahinya Steve kendo agoyo erokamano Nyasaye oyawona odiochieng kendo wan ka wabiro adundo jaluo mondo watem winjo weche piny ni piny wachana ing'eni sane ng'ama jatelo ma sama in kandi to ineni piny ngima joluo mor oganda mor kabisa ka wachako adwa mondo mi kuongi musna janeno machunyo nagi TV ni to ichiw nade Kisumu chiw nade ka wuod Kisumu kachiel koda bibi jok monyamuso achiel ariyo adek wadhi etwa erokamano ahinya Steve mokwongo ago erokamano ne Ruoth Nyasaye kuom yawona odiochieng jawinjo kumoro amora ma intiere machiegni chuny onagi TV kendo arwako ahinya adwa mana ni kuom seche machalo kamaegi wabed ka kendo watwage maber wach moro amora mwadhi wacho kaendigo ikete e chunyi mineno kochwanyi wakwayo ng'wono chuth to mineno kimorgo manyalo konyo ngimani bende wakawo kwajore kwadhi godo mbele kendo arwako ahinya chenro erokamano jodong Luo nobedo piny mogo ngero kendo ngero ni bende nitiyo godo mondo mi ne kony ji ka wanadhi e buge ngeche kata mana buge joluo machon mana giwe archives mag noyudo ngero manondik ni alot miseyo ema tero kuon alot miseyo ema tero kuon jodongo notiyo gi ngero no alot miseyo ema tero kuon chutho en adieri alode miseyo kendo nyalo kwano gi achiel kuom gi en mto mto ni en alot ma ji wacho ga no kech kabisa but kech ne nokole chak maber ka dayo okete maber ji wacho ni alot ni kech lakini kuon kendo kabisa kuon bel odhigo maber kabisa kendo alot miseyo ge ma yieng'o ji kinde duto koro apani ngero no en ngero maber kendo wanyalo tiyo kode gi examples mang'eny kabisa ei kindwa kendo timbewa kaka joluo erokamano mano bedo kod kandi mokwongo ni biro kandi kendo ni wacho ni dwaro komno mar chairman kata ni dwaro bedo jakom kawuono biro kandi ni in jagoro wadwa ni chaknwa gi kanyo tilerno ne nobedo nade nan gi lek mar bedo jakom mar ojende mag Luo to siasa ing'eya siasa kaka en nwabet piny gosiepewa mwawacho ni to ei kombegi mane madibed maber kendo kadhi to ne giwachona ni chutho jakom en ng'ama rito ga gik mosetimre nade moseom mosekel koro en tije en mana ni owacho ni koro mae ber ma watim kama to chutho ne gineno ni akony gi e yore mag menyo to ka en yore mag menyo to jagoro madho ngere dendo ni secretary general ema en ga duol mar riwruok moro amora koro e yo mar menyo ne yudhe mag oganda Luo kendo ne riwruok marwa ni ne waneno maber na bed jagoro
mar mondo mi akonye wechego eko mag dwero ne riwruok kendo bedo duol mar riwruok marwa niendi. Erokamano. Gin kombe adi ma bende niere migawoni? Migawoni wan gi kombe 8. 8. Kombe nitie 8, nitie jakom, nitie jalup jakom, nitie jagoro, nitie jalup jagoro, nitie jakeno bende. To nitiere bende representatives ma wuok e counties mopogore opogore. Koro everyone is included. Yani watemo mar mondo mi riwruok county achiel kata ka kaunti achiel oyier ji mang'eny, but kendo pod wantiere gi jogo eko mochung' ne counties ka counties. Nitie ji ng'ama ochung' ne rowere ma Migori, rowere ma Kisumu. Lemo ang'wen madongo go yani ma jakom ja county mane, jagoro ja county mane mondo wadhi ane. Kuom sani jakom ae kaunti ma Migori. Jalup mare wuok Siaya. Jagoro ma en an wuok Kisumu. Jalup jagoro bende wuok Kisumu. Kaeto bende representatives ma counties go of course gin to bende giginene. Kaeto bende jakeno wuok Homa Bay. To Migori okawinjo ka Migori e jakom. Migori e jakom. Homa Bay jakeno. Jakeno marwa Homa Bay. Koro adami mana thuolo matin ne jalo bende koro winjo chama chalo koda kamandi mondo ilernegi ni to Luo Youth Kenya ni. Luo Youth Kenya ni ochakore nade to ere kaka bende okonyo rawera? E kinde mane wan e piny Luo Festival, mano timore Siaya, kapok ma Migori notimore. Ogai marwa ma osenindo Raila Amolo Odinga nogo historia mar joluo maber kabisa. To noduogo wacho ni nyithind Luo onego puonjgi mar mondo mi ging'e ni to joluo akanye to chomo kanye. To bedo jaluo nyisang'o, wan kaka joluo kitwa gi timbewa chalo nade. To kaluwore kaka piny osedhi, ne nitiere gap moro e kind jodongo gojende mar puonjo kitwa gi timbewa. Of course ne nitiere discussion mar ni joluo ne nago lak gi chon, ne nitiere weche moko mag tero mon mane dhi mbele. But kaluwore kaka piny medo lony gi gik moko kaka teknoloji, gige mag mbui gi medo dhi mbele, dhano bende medo somo, paro medore, ji noneno ni nitie timbe moko monego watimre nade, monego bed ni koro aye kaluwore kaka piny dhi mbele. Nikech sani tero mon ok en gima dang' owach ni timore ahinya. Nago lak bende dang' ok owach ni en gima timore. Dong kata in sani neno ka isechopo age no mane in ng'ama chon, sani senag laki. But koro piny ma wantiere sani ok nag lak ji. Koro nwatemo yudo kaka wanyalo bridge gap ni. Jodongo ong'iswa gigo eko mane watimo chon, to wang'isgi kaka piny bende nitiere sani, to warome diere ka mar mondo mi oganda mar Luo kik lal donje timbe moko ma oko ma bende ok gin kido marwa. Koro mane momiyo nwa come up gi organization mar Luo Youth Kenya mar mondo mi wapuonj nyithind Luo, wakonygi e yore go eko mag menyo mondo wabed oganda achiel kata kapod wadhi mbele. Nikech generations dhi ka dhi. Koro ka generation ma sani ni owuok, nitie generation mabiro next, nitie mabiro next. Koro there is that need for mar kao generation machielo, puonjo generation machielo mondo kido mag Luo gi timbe mag joluo omed kadhi nyime. Erokamano maduong' ahinya. Iwacho ni mondo miyo organization nochak mondo miyo okony joluo kendo opuonjgi. En higni adi gi sani ma bende koro osebedo? Koro sani wadonjo e higa mar 2 ma jok mantie kombe sani gin e tieng' kom ma koro the second leadership mantiere kanyo. Koro wamedo kendo wamedo jiwo ji mar mondo mi omed donje e oganda ni. Kuom sani romo mane wan go mogik ne wan gi ji maromo 4,000 ojende mag Luo manobiro e romo wano, mowuok e mbalariany mopogore opogore, mowuok e sectors mopogore opogore mag boda boda, jogo eko ma loso wuoche, goranda. Koro nwabiro te mwaromo mwawacho ni wanyalo konyore nang'o kinde mwadhigo nyime. Koro e tielo masani wan e tielo mar 2, to bende wamedo pod ji mondo omed donje riwruok ni, nikech chutho riwruoge mag ojende mag Luo to ng'eny. Ging'eny kabisa. Kendo inyalo yudo nitie mag ojende ma Kisumu, nitie mag ojende ma Siaya, kamano. Lakini koro watemo wacho ni kata gintie riwruoge gi moko go, nitie riwruok achiel moro ma wan go ka
ma en mar chuny onagi mag joluo ma ojende. Erokamano. Ng'ato kadwa donjo kata mana yudo membership mar Youth Luo, itime nade? Membership wa chutho en nono. Donjo en nono. Registration nitie, wan gi link mwaketoga ma wang'iyo go members magwa. To kinde moko iyudo ni kwadhi romo kuonde moko to iyudo ka numbers medore. Koro wasega bedo kwatimo registration mar jogi. And then kwasetimo registration, representatives magwa mag counties ka nika gi list mar jogo eko mae counties maggi. To wang'iyo ga ni wadwa konyore nang'o. Kwasebet e riwruok wani, to representative mag counties nyisowa ni to county wa Siaya nitie kijana moro ma jaluo ma dwa chako car wash mare. Oonge min mare, oonge wuon mare. Wanyalo konye nang'o mondo oyud ang'o? Machine mar car wash monyalo chako go mondo otimre nade? Mondo odhir go ngimane mbele. Nitie kijana moro man die university to onge school fees, to onge wuon mare, to onge min mare. Wanyalo manyo ne kony nade? Nitie ng'ato molalo wuon mare kata min mare. Wan ei Luo Youth Kenya wanyalo konyo nade mar mondo mi wuon mare kata min mare oket chunye oywe kama okwe. Nitie kata jogewa ma bende nindo. Koro kanye mwatimega gimiluongo ni resource mobilization mar mondo mi watemane kaka wanyalo konyo jogo eko manigi chandruok e piny wa makaluo ka. Chutho to nyaka gibed joluo. Erokamano, ka gombo ber kabisa kendo paro maru ber mar konyo oganda Luo. Gie sani iwacho ni koro udonjo e yiku mar 2. Nyisna janeno machuno na gi TV ni to gin okenge mage kata mana dongruok mage ma bende chakre migawoni endi chakre usekonyo 1, 2, 3. Dwe mokalo apani osekadho dwe achiel sani. Nyocha wan gi gimiluongo ni Nyanza Youth Summit. Nyanza Youth Summit ni nokelo ojende mawuok kumoro amora across Nyanza. Gibed jo matatu, gibed jo bodaboda. Nwadhi mwaromo Tom Mboya Labour College. Romo maduong' kabisa. To i romo wano nwaluongo CS ma Treasury, mano John Ng'ongo Mbadi. Mbadi obiro moloso go ojende mag Luo, mong'iso gi kaka wanyalo berore, kaka wanyalo gerore, kendo kaka wanyalo dhi nyime. Kendo e tieng' mane Mbadi nobiro ma bende otimonwa empowerment. Nomiyo omenda kanyo ma bende wasetemo konyogo jogewa mang'eny kabisa. Nitiere jok moseyawo kinyozi nyaka gi sani mana nikech omenda mane wachoko kanyo. Wach mar car wash miwinja ng'isi no, nitie kijana mane nitie Siaya oseyudo mare. To across nitie jok mochul negi school fees. We developed everyone mane obire sector no. Koro nwa register 3,000 members on that day ma received direct empowerment kowuok kuom CS Mbadi. Kendo toke kanyo wasetimo initiatives mang'eny. En mana ni ka saa oyie to dang' ok wawach gite. But jogo eko mosebedo ka luwo activities mag Luo Youth Kenya, wasetemo sana weche go eko mag empowerment programs. Kendo kata nyiri matindo bende nwadhi mwamanyo pads mwatere skunde mang'eny sana kaluo ka ma konyogi e yore go eko. Ojende mag Luo bende wiwa pok owil kodgi. Koro sani pod watemo medo timo resource mobilization mar mondo mi wabroaden kaka wanyalo konyo oganda mag Luo mondo gidhi mbele e yore go eko mag ohala, e yore go eko mag somo bende, e yore go eko mag development kumoro amora ma gintiere. Erokamano, anyalo nyiso janeno ma chuna gi TV kata mana oganda ma bende koro kata mana youth ma bende nini ma bende romo mane un godo no, Nyanza Youth Summit manotimore Tom Mboya, chief guest ne en John Mbadi Ng'ongo mochung' ne weche mag omenda. Nugolo omenda maromo adi? Mokwongo noken kata John Ng'ongo Mbadi kende. MCS nobiro kacha mang'eny. Jalup governor ma kaunti ma Kisumu, Dr. Matthew Owili bende nobiro. MP ma Awendo bende nobiro. Mbadi no miyo 1.5 million. But komedi gi moko ma jotelo kaka Dr. Matthew Owili gi MP ma Awendo gi MCS go bende nogolo, noyudo million maromo million 2. Million 2 ni ema nwatemo timo go all these activities ma bende atemo lero ni kanyo no. To wan bende wan gi kiti ma bende nitie.
Koro kiti ing'e ni ok dang' dog nono. Kiti nyaka bed ka gi gimoro ma sa moro amora ma wach moro wuok to wanyalo konyo. Koro sa asaya ma sani wawinjo, sani wan gima wadwa timo sani en drive mar registration mar voters. Mabende nwasechako to wadwa move around institutions mantiere Kaluo ka. Kwatemo jiwo gi mar mondo mi gikaw ombulu nikech bende telo makare ema dang' konywa Kaluo ka. Watemo ng'iyo ni to ei kura mag Gen Z miwacho ni gin 5 million gi. Joluo nyalo bet kanyo gi kura maromo 1 million mag yudhe mag Luo. Wadwa make sure ni youths mag Luo okaw kura as much as possible. Koro sama wan gi kura miwinjo sani ji wacho tuko kadino, pok ok ochuno ni ng'ato wacho 1 term kata 2 term kata which term. Kaw ombulu no kende mondi. Ka ji osekawo ombulu mosetieko ombulu, kek wabiro duogo wach siasa ni wawacho nang'o ni to koro ombulu ma wan go gi watere kanye manyalo konyowa wan kaka joluo. Erokamano. Achiel kuom gino ma bende samoro nyayo ga dongruok mag ojende kata mana rowere en nikech oganda mathoth onge geno kuomgi kaachiel kod jotelo mamalo. Chutho to kama bende koro omenda wuokie. Nyisowa ni pogruok mane mantiere e migawo maru ni Luo Youth Kenya. Bende ng'ur nobetie kaka samoro nutiyo gi pesani. To ka depo ni ng'ur nobetie, ere kaka uketo muneni utieko kendo weche odhi maber? Chutho kumoro amora onge kuma ng'ur onge. Kata ma ng'ur ne nitie. Kata mana marwa ni ng'ur ne nitie. Tok ng'ur ni bang' event. Ng'ur ne nitie kata sama event ne dhi mbele nikech ng'ur ne wacho nade? Mane manitiere mane wan ok? Ng'ur wan wawuon kwanza ne wang'ur nikech ojende samoro timo timbe mok beyo. Chieng'no kane wan kanyo, omenda manokuong gol mar konyogi. Mambadi nogolo kanyo. Ojende nobiro kanyo gi pala, gopengni gang'o. Ma bende jakeno marwa mane omi pesa no ewi stage kanyo. Ne gigore go kabisa magitimore nade? Magimayo. Koro pesa ni nomaye pesa? Mane ewi stage kanyo. Okay, Mbadi nogolo 1.5. Okay, kata werigi 1.5 Mbadi mokwongo obiro kanyo to wacho ni jok mobiro kae te nogolo negi $400,000 mondo at least joyud transport. Mano kapok arambe ochakre. 400,000 manogolo no nogolo e mbele ji kanyo. Mochiwo in cash momiyo omiyo leadership kanyo. Nowachung' ewi stage kanyo. To ing'eni Mbadi nowuoyo to owuok immediately. Koro Mbadi 1.5 chato singo. Mea macha no singo. Okay. Koro owuoyo to tieko to timore nade? Owuok. Koro owega pesa to dhi. Koro sama owe pesa to dhi ni to yudhe maka ni goons obiro ewi stage kanyo immediately. Mano ok gin members magu. Okay. Onokinyal ng'eyo ni magi infiltrators kata gin members kata gin ang'o nikech omenda nogolo ewi stage kanyo to jogo oidho ewi stage kanyo to gisegolo pala to gisegolo ang'o to en ngum to ji gwere titimo ang'o ba pesa no nolwar mane ewi stage kanyo. Koro ing'eni jomoko kwanyo, jomoko yieche timo nade nikech ngima mar ng'ato bende oingo pesa. Koro onge gima ne wanyalo timo. Mane gidhaw e mbele leaders manobiro bende konyo. Mano ka leaders dong' Mbadi manowuoyo mogik to golo pesa momed gi pesa Mathiso Owili bende nogolo kanyo. To kosegolo dong' Mbadi kotieko wuoyo to wuok odhi. Koro sama dong' pesa migolo ga mogik to jatelo wuok kadhi. Koro sama otieko to golo pesa to wuok kodhi ni ema jogi notimore nade? No witness that rowdiness ma jowa moko bende nohinyore. But bang'e gima notimore maber ni registrations mane watimo go watimo through a link. Koro we had list of everyone with their contacts mane onego bed ni benefit from the program. Koro bang' mano ema bende koro omenda manosingo no moduogo kelo ema noduogo konyo jogo. But ne incident ma very unfortunate mage gik moko ma kuom machando yudhe ahinya nikech gimoro biro ka wach mbogi ni ok ober ahinya nikech tindi neno kata ka events mag siasa ka ji odhi kata mana rambe go ka josiasa odhi, josiasa tinde bende bedo maluor nikech
Sasa ma jasiasa wuok to ji oidho wi gache, ji gore, dhirore, to timore nade. Moko ing'e ni wito ga nyaka ngima gi nikech geche go ringo ga matek kabisa. To ok en gima ber ahinya, kendo ka wanyalo weyo timno, ing'e ni ka ji nyalo bedo joma organize, kata ka ne en ni pesa ne mimanyo, ka ji nyalo bedo joma organize, nyalo bedo maber. Penjo achiel to waya ka kecha mbaka ng'eny. Ng'ato digomb ng'eyo ni to gini nochalo gima nopangi, koso ne en siasa, koso jogi nobiro mondo oketh giruni? Kinene kata kanu analyze bang'e, no feel ni ne nitie infiltrators mang'eny ma bende ok gin kata youth. Gina jok machalo jomaundu. To ng'eni kuonde ma josiasa dhiye gi jadhiye ga. En aena jombogi go. Nikech suche moko nwaneno kanyo. Suche moko nuneno. Suche moko nwaneno kanyo ma ok en such youth chutho. To kata i list marwa ka jowa representatives ma counties ong'iyogi. Nok gin jok mane watimore nade. Jok mane waluong, no invite kanyo. Koro nosetimore, mwacho ni wawe ang'o, nowe kamano nikech mano gima kata iluwo to inyisa ka ni un kaka youth Luo gino mabende koro timo kacha en mar udwano ukony ji kendo upuonje rowere. Gino mabende wacho ni samoro bende dhi matek kabisa en weche mag mbugigi. To ganda mabende thoro yudo midhiero e gigi kata mana wito ngimagi gin mana rowere. Un kaka jotelo mag rowere, chenro mane ma un godo mar neno ni gik aila gi odok chien? Emomiyo watemo timo this empowerment programs mar mondo mi wagol youth e paro mag hand to mouth kata mag kwecho kuom jotelo. To kata ka en kwecho ti pesa moyudni inyalo tim kode gimoro manyalo konyo ngima mar ng'ato kata manyalo bero ngima mar ng'ato. Nikech adieri Steve, sani kiwuok oko ka, high chances mar ng'ama nyalo mayi en ang'awa? En youth. Ema nyalo mayi. Jodongo onge ngufu makoga goji winjo ni odimbo kenang'o, onge ga. Koro watemo ga timo ni youth koyudo apikone moro nyalo golo mind ne kuom weche mag maundu. Youth kodhi school, at least kodhi school, samo dhi school no gole weche mag maundu. Youth samo yudo gire mar kaka wa mar car wash. Youth koyudo equipment, nitie kijana mane wakonyo gi gige mag wiring, nodwaro safety equipments go, plies ang'o giri go. Koro ing'e oyudo gima nyalo engage, to it is still not enough. Ok rom mar konyo gi te. Kaito bende nitiere insecurity mang'eny. Nitie jok ma konyo yudhe, to nitie jok ma tiyo gi yudhe. Challenge ma sani en jok matiyo gi yudhe. Nitie jodongo moko ma bende ok gin youth ma kawo yudhe tiyo godo marach e weche mag siasa sana e weche mag siasa go, nikech iyudo noluongo gi to ang'o miyogi 200 kata 300 to kodok dala 300 no gima nyalo konyo go ngima ne otimore nade onge, kendo kiny gichiewo gidhi kamoro. Koro watemo wuoyo gi yudhe wetewa mar mondo mi gihae weche mag maundu, gibi to wadonji sana jowa ma wadonjogo ma wan godo e Luo Youth Kenya. Watemo jiwogi ahinya mondo gitim something worthwhile manyalo konyo ngima margi. Wang'e ni tich nyalo bedo maonge, lakini wanyalo create opportunities for ourselves, gige mwanyalo timo. Pod weche mag charani gi nitie, pod timore atima. Emomiyo wan agenda marwa maduong' ahinya en youth for youth. Masani kadwa dhi nyiewo law, tadhi nyiewo law kuma ng'ama use, kuma youth wadwa timore nade use, mar mondo mi omed dongore. Kadhi nyiewo wuoch, idhi nyiewo kuma youth mar use. Samoro amora madwa dhi e kinyozi madhiye en kama youth ema timore nade, ema liede. Koro mar mondo mi wakonyre, wabed e oganda achiel ma wanyalo yudo some small income manyalo konyowa mondo mi waged gima wadhi mbele. Mama en gima bende nyalo gero ngima youth maber kabisa. Nono ka ker bende en mana achiel kuom mise mage mar neno ni rowere oket ngimagi kama kare. Obiro kende ka achiel kod program mabende neno ni Nyota. Bende un kaka rowere, nikech ang'e ni achiel kuom gigo bende otimo nyaka nonne, to bende
ka nitie pesa mane ker ogolo, bende nochopo ne the right person kose nipoge nade? Ugo mbaka Homa Bay, Siaya, Migori, Kisumu, nyiswa ni to initiative manochakni bende nitie lokruok moro kose nonengo time e yo moro ma kaka un wegi unene? Steve, ing'eni weche mag omuom kosemi ng'ato nikech pesano ne biro ne ng'ato direct. Pes nyotano ne en 22,000. 22,000 ni an aseneno jok motiyo kode maber, to bende naneno jok manotiyo kode marach. Inyalo yudo ni nitie kijana moro but Molem ka, en nodhi onyiewo go gwen, otemo pidho gwende kanyo, at least noginenego. To nitiere moko bende mane odhi oyudo to giketho aketha weche mag raha mang'eny matimore town kae. Koro nitie puonjruok monego mi ojende kaka itiyo gi pesa. Ok ni miya pesa to king'ise kaka pesano nyalo timore nade, nyalo konyo. Koro gimwalako en puonjno ni to 10,000 nyalo konya nade, 20,000 nyalo konya nade. Mano e gima dhano ahinya chutho yudhe ma luo ongego, puonjruok mar tiyo gomenda kata mar bero omenda. Kendo wayudo ni exchange programs moko watimoga kidhi yudhe moko ma piny ma jogot kocha, kendo samoro ng'e tiyo gi pesa ahinya molo yudhe ma koni. To en puonj mo onego tim ka sana sana gi jonyuol kadhi malo, kabiro malo, nikech ng'ato kaka odongo bende dictate kaka oginene odago ngima mare. E fwambo wa kandi na wayudo oganda moko mane wacho ni kade ber to chenro mane nitiere mar kazi mtaani cha ne gineno ka gima bende ne konyo rowere kabisa. Akia ni kuneno kazi mtaani kaachiel kod Nyota kata mana program moro amora mosebedo, bende pogruok nyalo bete kamoro? Kazi mtaani no onego bedi ineno mara, to Nyota no bonego bed abeda, nikech ojende thoth to gikoso mang'eny. Ojende thoth kiwuotho e gwenge ka kata ma Kisumu kata ma Siaya, level mar poverty pod ni malo ahinya, ni malo kabisa. To mage gik matemo mahinyowa. Koro dongruok ma kaluo nyalo konyo ahinya, to mano e wach mwadwa ni jotelo magwa okonyo, nikech handouts ber ndi. Samoro nyalo miyo ji handouts, ginyalo chamo odiochieng'no, samoro nodhi riyo kech, miye 200 sawa, ber. But koro sustainability mar jogi, ang'o manyalo kelo sustainability? Nikech jodongwa ge be pod kawa pesa ir josiasa, ok ni yudhe kende ma kawo pesa ir josiasa, nyaka jodongo kawo pesa ir josiasa. To ka gikawo pesa ir josiasa, kok gitang' ma gibet maber, to pesano pod yudhe maduogo magi ang'o? E kor yo ka. Koro there needs to be a conversation mar kaka ji nyalo konyore mar mondo mi levels mag poverty odog piny matin, eka weche mag njore ang'o girigo nyalo koso. Ng'amo ng'eyo masira ma youth kalen mana youth wadgi. E counties ma kaluo kandi, representations mag youth e county positions chalo nade? Representation mar youth in leadership pod tin. Pod tin kabisa. En mani ok adwa ba tong' ahinya ne jomoko, but kiwuotho e assemblies gi kata county assemblies ma wan go, nitie positions mobedo reserved for youth. To bende youth yudogi? Koro shida ni youth ok yudgi. Mage ywak mamoko ma bende watero ne jotendwa sana sana, nikech nominations go itimoga gi parties. Koro party ma kaluo ka mwang'e ahinya to en ODM. Koro giteme mar mondo mi positions mag youth omi youth mondo bede positions go. At least kik waket positions mag youth wachak wamiyo jodongo, mano kendo medo hinyo. Ka wadhi e break matin, kapok wadhi e break, Kisumu County youth representation lo chalo nade? Tamalo ber koso ok ber ahinya? Youth representation a government koso just all formal sectors? Government kata ikan mutino kata kineno county government bende youth bineno kata komigi lemo achiel ariyo adek kose gin pod ok gionge? Lemo achiel ariyo adek to migi, mak mana ni pod ok oromo. Atamalo
sana sana Homa Bay, Migori gere to kendo koro dwa bedo marach ahinya. Representation mar youth. Kisumu temo matin. Kisumu beto temo. Kisumu beto temo, but Migori, Homa Bay. Kata Siaya bet temo matin lakini ok ahinya. But ywak ni jo Migori gi Homa Bay ywak ahinya nikech gin koro margi ni piny kabisa. Erokamano make mane gi kanyo. Wadwa dhi e yweyo matin kata mana weche mag ohala kang waduogo to wadhi chako e telono mar ariyo, telono mogik kama bende wadhi somo ote mar janeno. Panone bende nyalo go sim pono ne ni rawera kandi wakawo thuolo makende mar waki mondo idonje twak no madondo nagi. Kendo wadhi go mbaka wechogo koro motenore kaachiel kod siasa. Kata mana county politics kato dhi nyisowa ni to gin kaka rowere gichung' nade. Nyakoro Mgejwang' med mana kete chuny nagi TV koduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Erokamano nyakoro Mgejwang' kamoro mara mitira ka thuolo makende marwaki kende telono mar ariyo, telono mogik kama nwawacho ni wan kande kaachiel kod Austin Agalo mabende en kacha jagoro mongirore mar riwruogno mar Luo Youth Kenya nyakoro Mgejwang', kendo nyisowa kacha ni gin giwuok oko kacha mar neno ni oganda Luo chutho to rowere kata mana rawera mawuok e piny Luo kandie obedo kama kare kendo oyudo ratiche. Wacho ni kwaduogo telono mar ariyo to wadhi chako kaachiel kod ote kaeto wasomo ni to chalo nade. Ponono ni kodwa kanyo nyakoro Mgejwang' miwa pach ni to ere kaka bende rawera inyalo kony mondo miyo
owuoge gigo mabende koro nyalo inyo ngimagi. Wan kane kaachiel kod Linti Supi Mako Chieng', mano Madam President all the way from Switzerland. Erokamano maduong' ahinya. Owacho ni omera jonyuol oro nyithindo som. E ngimana duto pok ne aneno conversations machal kamae. One watching this is deep. Just imagine chunya na TV mae gima awacho ga ni empowerment ojende man nigi hakili intact monego omak lwetegi. Thank you so much. Very steady. I know watching we are around. Guten Morgen. Thank you so much. One kabende gi adero watching embe okete chendo ne rokamano madonga ahinya. Ngi wino be watching rokamano madonga ahinya kod mgajwan ko kamano to podwan kade kachiel koda jagorono mar piny Luo motelo ne kacharo were ma piny Luo kod mgajwan kodhi mana mbele. Podo medo kawa kanyo mondo med kete mana e chuny Onagi TV. Rowere kod siasa. Austin. Agalo. Piny dhi marach. Rowere ywak. Itiyo kodwa. To wane mwayie mondo iti kodwa. Kosa timore kendo wane mwadhi e ndara. Ingeni piny masani. Pinywa masani. Kidwa ng'eyo chutho. Bingeni siasa ema ran gimoro amora e Kenya ka. In short, en niya, ja Kenya golo tax donge. Kata chunyo nagi chulo tax. Tax dhi kanye. Sirikal. Ng'ama nie sirikal. Japiny. Ng'ama control tax mar japiny. Dong ker. To kara ker kende. Ker tiyo gi jomage. To ker en ng'a. Dong ja siasa. Mangiso ni siasa ni ema timore nade. Ema ran Kenya ka. Emi wacho ni Kenya en piny ma en very politically active. Wapenje gimoro. Kisumu ka okay. Wache yo mamuol. Kisumu chal ka gima biro maliet. E weche mag Sangwenya gi weche mag rowere, weche mag Mbogi. Nano ka jatelo moro no ywak. Bon. Mana mbari achiel mabende nomiyo 1.5 million. Ne wacho ni nitiere gimoro iluongo kane Sangwenya. Onego gole. Kato chako wacho ni nitie jok moko matiyo atiya sirikal. Ging'eny ang'eya lakini kata gik magitimo bende onge. Ineno wach Sangwenya. Sangwenya ok ber. Adier. Mondi Sangwenya en ng'a? Nyis japiny ni Sangwenya en ng'a? Sangwenya en ng'a mochiewo gokinyi. To ong'iyo. To ogo simbe. Ogo simu stage. Ogo simu bunge la wananchi. To penjo ni jotelo gi ng'ama ni kawuono gin kanye. Nikech programs mag jotelo ni tinde mtandao nitie. Owinjo ni Ruto kata mana Nyong'o Diki Boss idhi yaw gari ya moshi. To gocho ne wadgi bana bisewinjo ni Ruto ni Diki Boss ni pok awinjo. Golura apiko. To gigola apiko gi. To gibet apiko no ji 3 kata 4. To gidhi. To gidhi gichung' kuma ging'e maber ni kae Ruto dhi kalo gi jotelo dhi timore nade? Dhi kalo. Koro tinde gimako nyaka number plates mag gari. Koro ka ng'ani okalo ni mabiro chalo ng'a. Echo. Mano Mudavadi. Mudavadi power. Mudavadi okadho. Gichak ging'iyo ni mabiro cha. Ne Owili. Owili timore nade? Owili karo. Gichak gibed ging'iyo ni bas koro mabiro ni macha swaga gikadho. Koro girito giwe ma jogi donji mabed e function. Magibede function to gibiro gigo koko ng'ata mochung' magero to gitimore nade? Gigone koko. Kae to chopo sama jotelo timore nade? Dwa wuok. Bwana gari no dhi bira ka go kona kuma gintiere no to gipiye wi gari no. Gimoko kuom gari no ti. Moko dino ga nyaka ndara ni miwa no waniwewa. Iwinjo. To jatelo miwa wanewewa ka. Miwa marwa no. To jatelo temo to golo negi gimoro. To miyogi nikech koro be gibedo very chaotic. Ing'eni nitie difference by the way. Ng'eni nitie jakwecho mamuol to nitie Sangwenya. Sangwenya ok kwech mamuol. Sangwenya kwecho gi threats. En okwayi to threaten. Miwa bwana kokidwa miyo to bok watimre nade? Ok wamiyi.
iwinjo ok wateri. kumwa gino onge to Samoro kura be gionge go. kimiyogi iber in midhi landi kok kimiyogi jawuoro koro mane ang'owa mane Sangwenya to Sangwenya time kamano pile. Sangwenya dhi Migori, Sangwenya dhi Siaya, Sangwenya dhi Homa Bay. En Gin gi fair. Sangwenya niga gi fair. Sangwenya nigi fair mar wuoth all these places. But koro ana blame jotendwa nikech ng'ama miyogi ga pesa. Dong jotelo nego we miyo jogo ang'owa. Sangwenya ni en okalo nyaka en nyalo bedo ng'ama duong' kata ng'ama tin. Onge age bracket. In fact, joma miyo koro jende masani donje Sangwenya ni joma what dendo ngene millennials. Kwanza gin 30 and above. Gine ma gipuonjo jogi ang'owa. Sangwenya. To ka kiwinjo jatelo moro amora mokwero wach Sangwenya to giwacho ni jatelo no ofuke ni gang'o nigi thuol. To kata kamano, okay. Jotelo mine giwacho sama ofuke nigi thuol gi osega konyo gi malich kabisa. Kendo osega miyo gi pesa to ka ji obet abet e organization no ka jobunge nobet piny mobet e organization achiel dong nonyiew negi bas gi Raymond Omolo. Nyisa koro kwadhi Kisumu County. Mabende samoro achiel ariyo adek wachore ni wang' nodwa yiero jatelo mabende samoro nyalo duokonwa gigi chien. Ni to kwayiero ng'ane to wanyalo neno mana kaka town nyalo bedo chaotic. Rowere kaka in achiel kuom jotendo. Iwinjo ka rowere to nie tok ng'a. Mabende koro kwa ng'eyo politics ma Kisumu. Wang'eyo at the county level. At the county level, most of the governorship. Governor Peter Anyang' Nyong'o. Ng'ama ok tolerate Sangwenya. To ji oseneno. By the way, gach Nyong'o no kendo dhano ok idhga. Ji ok lierega. Ok lierega. Nikech ng'amo liero to kwaye pesa to penjga ni kwaye pesa mar ang'o. Itimo ang'o. Itiyo nang'o. Iwinjo. Mane giweyo ma kata Nyong'o ka wuok ga kadhi kumoro. Be ng'ama idho gacho timo nade. Ogero jomoko wacho ni owuor. But ok en wuoro. It is the right thing to do. Nikech koro kwachako ni wadwa pogo pesa kamano. Koro kosepoge kamano and then development. Kikwaye to penji ni. Kikwaye. Itimo ang'o. What did you do? Wadwaro empowerment. Organize for a forum mar empowerment. Empowerment ok yude kor gari. Kor gari di yude empowerment man. Accident be manya wuok nikech koro ka gari no dhi marach dong igori piny. Koro en free man. En free kendo wach Sangwenya nogolore mayom to ginafwenyo ni dhano ng'ama riek sana. Giming'ise kaka ikete kaka otimo nade. Kaka odhi kodi kendo kanyo tapuoyo governor kabisa. Kanyo en wach Sangwenya be isewinjo kata ko complain. Ok onyako nikech ok gichande. Ng'at madwaro wach ni nitiere jok kigo koke function ne ang'o mane to biro noluongo gi to bet kodgi piny to penjo gi niya akonyu nang'o ma it is in the public domain moko no ndiko tich. Madhi maber ma ngima gi otimore nade olokore mano koro empowerment. Imiye tich motimore nade motimo mondo mi sama ji nie function ing'eni sama ji nie function dong Kibuye dhi mbele ang'ama mone dhi uso mtumba Kibuye. Koro empower jogi oyud gima nyalo timo kik gitim nade kik gichandu sama biro timo functions mago. And that is the right way we are supposed to go. Koro Kisumu County ipenja wach mar county leadership. Wadwaro ng'ama example mar ng'awa mar Nyong'o nikech adieri makende Nyong'o setemo moloko Kisumu. Niwacho ni Kisumu ne wuotho gi gwen. Tinde bet Kisumu kata kiwacho ni en city at least ineno ni mae to city ji ne wacho ni ni World Bank ang'o dak jo Homa Bay odhi wir World Bank olos negi town. Iwinjo en wich mar resource mobilization nikech revenue ma county yudo is not enough to develop all these projects around the country. So there is that need mar partners kaka World Bank go UNICEF ang'o ginigo gibiro to gitimo ang'o gimedo konyo development projects. Naneno kata jo Netherlands nyocho biro mokonyo jo Kiwasco mang'o medo wach pi nikech wach pi Kisumu ng'eny nosebedo ga shida mang'eny kabisa. Kendo sani bet at least sewerage system ang'o neno kaka samoro Nairobi pong
Kisumu ok pong' kamano nikech of proper planning. Iwacho ni gavana en planner, it is good to plan. Ok inyal dak ngima maonge ang'owa, maonge plan. Koro we want sample mar leaders manyalo chalo gi kaka ng'awa gavana Nyong'o. Ji ochung' mang'eny, kwan nane jogo. An adwa mana mondo inyiswa ni to in kaka jatend rowere, your best candidate mari mineno ni nyalo timo gik ma koro iwachonwa gi. If it is about safeguarding gains ma Kisumu osebetgo, Nyong'o osetiyo gi jalup mare maber kabisa, Matthew Owili, ma kata in gi an kwabet piny kwang'iyo mwaketo Matthew Owili piny ka gi other candidates, king'iyo ng'ama soba ma reason out, ma nyalo bet piny gi japiny, ma winji, ma has Kisumu at heart, ma reason out development. Pok oyanyo ng'ato, bok dhawga gi ji, gwandruok moko matindo tindo gi bende otimore nade, bende onge go, omuol, tije motimo, kidonje page ne king'iyo en odhi yawo project kuwo timo ang'o, magi gik motimo. Koro an awuon kaneno japiny onego ng'i Matthew Owili gi wang' mariek kabisa, because ideally king'iyo koro quality of leadership is the best leader. Siasa inena siasa, jigaga siasa oko kanyo ni yo en ng'at ng'ane, but kuduogo ng'iyo candidates go te, kubet piny kung'iyo sobali to Owili no is a sober candidate, to actually is the best candidate for the governorship. Ma Kisumu should not make a mistake mar kelo jok machalo mane wasebet go previously ka mag ni ena ema biro kelo wach Sangwenya cha kumanyo jotelo moko. Kendo Owili ni aneno ko nyalo tieko wach mar koko mang'eny mane Kisumu kinde mag siasa to ji lalo ngimagi aoyaye maonge, nikech pok aneno ga ko hire goons kata kotimo ang'o, but jomoko go wach goons kendo giwer ga enj, kendo gin ka gidhi e function, ka giwuok e function to oting'o goons mbogi te, owuotho go ka gimach go e street, ka gidhi go to dhi oloro negi kamoro to pogo gi pesa to gidhi dala. O empower gi nang'o. Ma en pachi kaka Austin, kose achiel kuom rowere moko bende ni kodi, kose pach Austin dong' an jagoro. Adwa ni lero maber ni to rowere ochung' e tok ng'a? To dong' gichung' e tok Owili miwinjo kaka ni an ng'a? Dong' an rawera. To an rawera. Dong' an jagoro mar Luo Youth Kenya. To wan gi ji, ok ni rowere onge. Dhano nitie. Ma mbaka ma bende sani dhi sani en ni rowere ma Kisumu County gin e tok Dr. Matthew Owili. Mane mbaka madhi mbele. Ma bende e geno margi Kisumu manyien. Kata event mane wa organize ma Nyanza Youth Summit no. Governor candidate mane manobiro kanyo. Owili ne manotimore nade? Manobiro. To sani ji pani youths gin youths mane gin go chon ka. Youth masani riek. Adwa ng'isi Steve nyisa ni youth masani odhi school e ndalo Kibaki gisomo te, kata mbogi mineno ginenego otieko form 4, basic education gin go, kendo ging'eyo ni ma is right to ma is ang'owa, ma is wrong. Ok gibigo aga kora ni go kora ni gichungo wigi ni gochone agocha ng'ata nikech koro jogi sani reason dong' gin e social media gin ang'o, ging'eyo kendo manifestos go emwarito. Wang' ni youth nyalo somo manifesto mang'e ni ng'ani nyalo timo kama, ng'ani nyalo timo kama, to waseng'eyo jokuoge manyalo kwalo county gi jok manyalo timo ang'owa, nyalo rito county. Ma wasoma ne ote moro kandi, en kande gi ote mabende koro donjo kende. Kapok asomo ote ni, to Professor Anyang' Nyong'o ngire, mane governor ma Kisumu County, eto to wacho na. Professor Anyang' Nyong'o. Okay, okane position mar en gi best choice. Okane position mar wacho pach Anyang' Nyong'o. But paro mara, okapar ka Nyong'o ma en professor. Okine position lakini dominjo ka mbaka gore. Ema kelo ni wachno. Okane position mar wacho mbaka magore ni eto tiwinjo ko wacho na. Mbaka magore, Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o ng'ama en kaka professor ok nyal bet ng'ama ofuo ahinya mayier deputy governor mok nyal tiyo, mok nyal support. Tiende ne temo wacho ni dong' jogi osetiyo together for sani 8 years. Owe nikech ang'o? Unu dwa no we nang'o? Okwan en penjo ma japiny dwa ng'eyo. Ine min gisa kaka jatend rowere nyiswa ni to governor keche. In fact sani wasepango Luo Youth Kenya
wabro dhi romo gi gavana Nyong'o kendo wabro ng'ise ni mondo wan kaka oting bad rowere jalupne. exactly mane gima wadwaro sani nikech Nyong'o is in a position mar miyowa the best leader to serve the people of Kisumu nikech ong'eyo to bet governor is not a joke. Run county ok en kaka run constituency. Wadoge comments kandi wan gi msiani wuon yawuoyi wacho ni Austin wuoyo maber kabisa kendo otiyo maber e apis mar DG otayo yudhe maber kabisa kilimo jatelo. Wan gi moro kawacho ni Chuny Nagi TV is the best place to be. Umako piny luo te. Good job Steve, thank you. James Achiel alongside Wuod Ofunyu Ofundelu manya Jerusalem, erokamano. Adhi kacha bende wan gi wacho ni this is deep conversation, erokamano duong' ahinya. Austin mana kwa tieko kama ber kabisa wacho ni udhi kacha apis mar gavana mondo muwuo kodgi. To kata gavana kende nyaka party leader kapok uchopo ir party leader un kaka ojende ang'o ma bende utimo kata mana mar neno ni koro u campaign ne candidate maber maru bende usechako wuotho kata ere kaka utimo mar neno ni your best candidate emoyudo lemoni nikech ka ng'ama udwaro emoyudo lemoni to mano nyiso ni kata mana rowere bende dhi winjo maber. Mokwongo sani kidhi kata dho Maseno University kacha idhi yudo ka jo IEBC otimore nade obet kanyo sports ground kacha gibet kwanza mag institutions go nchwa push ahinya mondo jo IEBC odhi institutions. Koro sani what we are doing, we are mobilizing tuko kadi initiative no wa mobilize kabisa mar mondo mirowere okaw ko 5.8 million youths monego bed ni kawo mbulu ka wadwa ni we achieve the maximum wanyalo achieve in terms of getting votes mondo mi ndalo mag ombulu kochopo higa bende yiero kochopo next year to wabro chung kako jende to wabro chiore were kata gituko kadi ni bana kore kwadwa yawo initiatives mag dhi go ombulu chieng' ombulu no weri kaka iwacho ni yudhe dhi mer gotieno to kinyi kochopo kombulu to ok gichiew chon wang' ni ka nitie jok ma mergo gidhi gi mer e polling station mondo mi at least ka gichiew to gitimre nade gichiew kanyo gi go ombulu kanyo wabro pongo polling stations go chon kabisa mar mondo mi wa make sure ni this time we elect the right leaders nikech kata government mineno madhi mbele sani ni mar broad based jomage mokele ndalo mane wapingo finance bill dong nwawuok gosiep na ma flako mama Otis nwawuok kamwa mobilize ma ne wane maandamano malich kabisa but anyway sani ok wadwa dok e ndara warito mana go manyiso ni rowere ma piny luo Nyanza giwacho nang'o yiro ma higa manyien gine tok William Samoei Ruto koso gipengo sirikal luo youth Nyanza ka sani to kwa ping sirikal kendo pok wapingo kata sirikal watemo wana wacho niya wang'e niya ke wacho niya ne sane to kwa ping sirikal manyiso ni un gi paro mopogore 2027 pod ineno nyaka sani koro haya pok waneno any other candidate ma is better than Ruto nikech ok inyal ng'isowa niya ok inyal ng'isowa niya okay haya ok idwa ni wagone Ruto kura haya koro idwa ni wagone wagone Gachagua Austin rowere kun kaka jotend rowere wadhi yiero higa manyien 2027 usiro tend William Samoei Ruto kose ojende ne gi paro moro ojende mag Kaluo ka ma Luo Youth Kenya kech gin to gin jotuta nikech developments moseyudo within this short time ing'eno ojende adi matiyo makasema manyiso ni koro 2027 iwacho kaka achiel kuom jotelo mag rowere ni unudhi ling'o kura ne moluor William Samoei Ruto kanye mwadhi goyo ombulu kendo kanye ma wantie koro support sirikal wa support sirikal sani unless otherwise nikech bende siasa en siasa siasa en siasa unless otherwise ing'e unless otherwise wawacho niya ing'eni sani ok wafuwo dong' wabiro rito somo manifesto mar ker yawa udwa ni wasupporta ji ma kata manifesto koro ok some gini koro idhi adhiya ma kata yawa samoro manifesto nyalo wuok mararach ma wach ni mae marach kama rach ikwero kama ber itimore nade ipuoyo kuom sani wantie tutam kanye ma wantie to pod ok wawacho ni wawuok bok wabi wuok
otherwise nitiere ga gik miluongo ni reducible minimums ma bende wan go kaka youth. Positions moko nitiere ka miyiere ji yudhe nyaka bede positions. Une totam nikech support Dr. William Samoei Ruto nikech ODM ni support. Ginte gik moko ariyo ka. Une sirikal nikech wane broad base kendo namba achiel unyalo bedo sirikal nikech duond burano ma ODM ne sirikal. Ama unyalo bedo sirikal ni un kaka yudhe uwegi. Uneno ni Ruto tiyonu maber. Kata ODM uoge sirikal no. Un podun mana a sirikal. Lera na kanyo matin. Kanya adwa lero ni ODM ma party dire no Oburu Odinga. Oburu Odinga e jaduong' mar Luo sani mwatimo nade. Mwang'eyo. Miwinjo kiwi iwacho ni en youth leader. Of course en youth leader at heart. Not by age. Ma bende sani watemo jiwe mar mondo mi okel Gen Z wetege machiegni. Mar mondo wayud gigi. Wan e broad base nikech ODM. Chama mar ODM ni mane kuma wantie. Dong nangisi ni jaluo to usupport Ker William Ruto nikech ODM. Mano ok nikech gik mosetimo. Okay, nikech gik mosetimo i broad base, nikech ODM ni e broad base sani. Iwinjo. Before developments mwaneno sani gi nok wane. Koro sani waneno development. ODM bedo i broad base. Omiyo Ruto timore nade. Otimonwa gik maber. Koro waluwo chama. Nikech chama jotend chama ok nyatero akuma ok wayude development. Kamano maduong' ahinya koro Gwajwang' kamoro amora mitiere pod wan kane kaachiel kod iluongo ni jagoro mongirore migaono mar Luo Youth Kenya ma bende gineno mondo mi gichok rowere duto te piny Kenya mangima mondo mi ginene gitimo tich achiel maber kabisa. Tieko gi penjo mawacho kama. Migao maru ni bende samoro neno ni ka ponono sirikal mamalo nyalo dwaro mondo kel kony ne ojende to kal through organization maru. Absolutely. Kaachiel kod counties. Absolutely. Kwayo mwachiwo oko ka ne ng'ata ng'ata, ok kata sirikal kende, ne ng'ata ng'ata madwa chiwo kony ne onagi ne nyithind Luo obi Luo Youth Kenya nikech kanyo wantiere gi structures ma kikelo omenda to wang'e ni omenda ni wacho ni adwa ni I empower jok mantie Kapur. Wadwa ni wamigi Unregistered. Wamigi unregistered definitely. Wamigi kodhi, wamigi ang'o. Ibiro tibira wan gi representatives mag county wa, you will be shown mage jok ma are in need nikech wan gi list sani mar jok ma are in need. Ndi jok mokoso chutho. Monego counties nyalo tiyo kod kichuno ng'e kuonde ma jogi nitiere and they can be identified. And wanyalo wacho ni mae Steve oonge babagi, oonge mamagi, accountability be nitiere, oonge babagi, oonge mamagi. En gimodwaro osesomo osetieko. Odwaro yo monyalo tiyogo skill ne mar plumbing ni kako onyalo berore to oonge equipments kata mag ang'o mag plumbing go. Gige plumbing go emitimore nade, emimiye tij miye connection mar kumonyalo time ang'o tij plumbing. Omiyo nyocha wasedhi wasetemo jok mineno gedo kao town kae mang'eny gi wase approach gi wang'iso gi ni bana kauru kamano. Pinja ni to mondo mi donje youth Luo ni kata organization marono nyaka ibed mana ja ODM. Ok ochuno ni nyaka ibed ja ODM. Ok ochuno ni nyaka ibed ja ODM. Warwako ng'ata ma teknolojia maneno chenro no so long as ija Luo kata ipako ODM kata ipingo ODM so long as ija Luo in a member. Development marwa agenda marwa maduong' en Onyango, Otieno, Atieno, Owino, mane agenda marwa maduong'. Okay. Koka wany koro Gwajwang' nikech saka othul makena magoniro kamano maduong' ahinya kuom medo kete mana e chunyo na gi TV adundo jaluo kamano go mbaka kaachiel koda Austin ma en kacha jagoro mongirore mar jo rowere mawuok Nyanza duto kuonde gi kaachiel kod kuonde duto mabende giteny koro Gwajwang' ma en duol mabende nwa winjo ka maber kabisa kendo mbaka mageno ni ibende samoro yudo kaka omuli ponono ni rawera to Austin ne kandi kendo senyiswa ni kacha mondo mi bed achiel kuom duolno ero ok en omenda en link mabende samoro idhi adhia kacha odhi nyisowa kwa tieko ni to jogo mabende samoro winjo chenro ni to digomb donjo ere kaka inyalo donjo odhi miyowa kacha kaachiel kod namba ne be konyalo mondo mi itudri kode e yono mayot. Erokamano ne midusa ma chenro ni iluongo ni Nelson Mandela Okore motimo matek mondo mi chenro ni chop ni kamoro amora ma intiere. Okore wuod Jerusalem Ufunyu dala maler
kaachiel kod bende wan gi wendo ka Steve molimo wakande ogoro kamano maduong' ahinya. Kokamano to kapok watieko ma kamera mari inyalo nyiso janeno mara wach mogik. Janeno mara kumoro amora ma intiere, atemo sei kin kijana kata ojana ma jaluo mondo idonje chenro no mar Luo Youth Kenya. Ibi wariwre kumoro achiel, ibi wabed kumoro achiel mar mondo mi waber oganda Luo. 07 461 215 424 07 461 215 424 to idonjo kanyo e Luo Youth Kenya mar mondo waberre, mar mondo mi wager pinywa ni endi mar Luo. Ago erokamano ahinya ne Chuny Onagi TV kuom gwelowa kendo luongowa e chenro ni endi mar mondo mi waler weche gi endi. Ka ok kamano, Nyasaye obed kodu, Nyasaye mondo ogwedhu kumoro amora ma untie. Wambe wago erokamano maduong' ahinya mondo mi chop kandi, to kapok katieko kodi, nitiere gino mabende koro sane timore, mabende yudhe mabende wuok Kisumu, kaka en achiel kuom jogo mabende koro tiyo apis mar jalup gavana ma Kisumu gi kuonde duto te. They feel ni Kisumu kata tend county ma Kisumu, jotelo ma Kisumu kaka achiel kuom imbe in jatelo ok omako badgi e konyo wuod Manyata Gonda mane Kisumu county miluongo ni Majembe, mabende koro dhi e tugo kata mana nyasi mar boxing. Lernwa ka ni to chalo nade kano wuok kacha kachiel kod Misiani nonyiso ni giseyudo tickets 13 to apisu osemiyogi kacha gari materogi to duokogi ogoyogi pi achiel ariyo adek. Kwamo nyalo betie in kaka jatend rowere kendo jalo mabende nie county, chalo nade? Nowalimo nyaka pane producer nyalo tugo gino kama watieko. Janyuol ma Jembe kaachiel kod jak ma Manyata Gonda kwa en mana achiel kende, bende ginyalo dhi mondo gipak wuodgi. Microphone mari. Erokamano ahinya. Apani nwaromo gi Misiani to one of the first initiatives ne en yudo bus. Ma bus no nwa make sure ni gisetimore nade, giseyudo. Nyoro ekanya aduoga winjo wach mar otiko, mabende nitie jok mosetemo golo otiko kanyo. Apani pod wanyalo tudore gi Misiani, wanyalo ng'iyo kuonde ma rem nitiere mar mondo mi wang'i kaka wanyalo approach leaders magwa mar mondo mi jo Manyata Gonda odhi o support Majembe mondo ogo wuod Migori moro ma timo content Nairobi cha. An ka gilongo ni Santos Juma wacho ni that's my guy, super proud of you brother. Erokamano ahinya Santos Juma. Erokamano ahinya Santos. Mano wuod Seme. Mano wuod Seme. Erokamano. Embo se register. Mano jaluo Youth Kenya. Nere kaka ne onego bed ni sono to register nang. Donge registration mar Luo Youth Kenya. There is a link mioro ni inyalo namba mana chiwo cha. Koro ginyalo inbox it. Ginyalo ginene namba no to chutho gidonjo. Ng'ata ma bende dwa chiwo kony ne Luo Youth Kenya. Namba wani kanyo, asechiwo kanyo no 746 125 424. Un gi physical office? Physical office kok watemo ng'iyo wach mar loso nikech ning'iyo ni walose kanyo to nang'isogi ni Kisumu e center mar Luo. Koro kae manyalo kere nikech jomoko ne wacho ni watere Nairobi mar weche mag resource but ka to majaliwa before the end of this year wadhi bedo go office mar Luo Youth Kenya. Kokamano manitae chenro ni enan Steve James aka Nyakwanyoro Nyuan Nyakwar Mkail Ogot. Ngero makawuono ne en Alot Miseo e matero kuom Oritu Masani.